wach mahinyo chunya ahinya. Wamedo lemo ne jogo mowito anyuola gi kendo joma mohinyore bende walemo mondo Nyasaye ochanggi mapiyo. Kwa kanyo donjo ne weche mag siasa. Ni jaod bura ma Suba South Caroli Omondi owacho ni oikore mar dok e yiero ponono ni jogo ombulu ma Suba South oketho yiero mare kaluwore gi chung' mare ewi paro mar chik mar omenda. Caroli lero ni osiro chik mar omenda mar higa mar 2024 bang' pedho lokruok 18 ne paro mar chikno mane dhi miyo jopiny osigo kata osuru mar VAT makati, taulo mag ria kod osuru mondo we geche bende. Ka otwak kod Ramogi TV bende nonyiero paro mar duond bura mar ODM mar dwaro gole apisi jood bura mar siro paro mar chik. Ka ng'ato dwa wacho ni dwa gola e bunge nikech nyocha goyo yes e finance bill, ane jaod bura ma nyocha tero amendments mang'eny mogik. Nyocha tero amendments 18 mang'eny moingo ng'ata ng'ata, nikech nonyiswa kaka jood ODM ni oyienwa go yes ga amendments. To ka koro ne gineno ka piny obedo maliet to giloko ni gidhigo no ga amendments. Emomiyo nineno ka ji ringo mondo gol ang'owa amendments mane giseketo. Nineno ka Mheshimiwa TJ Kajwang' gol amendment ne, Mheshimiwa Mbadi gol amendment, ji 10 ogol amendments gi. An asetero maga manoting'o gik mane jopiny ok dwar. Koro an aonge gi luoro. An aseikora ni ka weche tek to wadok adok e yiero ji ochwadre kanyo. Dong' mane kaka en, an ok aluor ga yiero anytime.